Joale bombe mopogore pacho kae ndie kwano lal makore lach bang' jong'anyo monjo kendo turo duknigi kod kuonde ohala kuma ne gikwale mwandu kama moko bende otiaye nyaka mach. Ywak gi maduong' en ni piny owacho mondo mi orangi kaka nyalo rakore gi jonjore mikoni sani koro ponde jong'anyo mar timo maundu. Joja oko nigi ler mar wach ni kwa Mombasa. Ma en magawa mar Cafe Point mantiere e apaya manyerere e chuny boma ma Mombasa. Kae ne wayude ka funde dhi nyime kod chenro mag temo loso magawano mane omonj gi kweth jonjore e ng'anyo manyoro tich ariyo. Moko kuom jogo mane masirano oyudo ne oleronwa kaka ne obet ka bende gikoni okang' mar wuon kar ohalano chwado gi magina jong'anyo ne en mana temo reso mwandu ne kaachiel kod customers mage. The windows were smashed while people were having their lunch. What happened was, luckily the owner of the restaurant was inside there. His life was at risk while the life of his customers were a threat, because people were pelting stones and throwing all sorts of crude weapons they had in their possession at that moment. So the owner, Mr. Osman Mahmoud Mohammed, came up and he shot it in the air just to disperse the crowd. But they kept on coming. Katiba inasema tuandamane peacefully. Tuandamane peacefully. Kwa nini mali ya mtu? Huyu bwana ametuajiri sisi. We are almost 75 staffs. Wote wende nyumbani hawana kazi, itakuwaje? Okoni chenro mar timo nonro mar yango kwan mwandu manege lalo dhi nyime, to kata kamano okoni okten ne shillings milion 18. Moko kuom jotich mane wayudo kanyo koni ne gikawo gi wuoro tim jong'anyono magikoni omiyo gi sani giwito thuolo mag tije. Went into a big loss because his baking machinery, which produces the bakery stuffs, is gone. All his cooking machines and everything which he imported from abroad just went. And it's like his business is going down the drain. Approximately, he approximated, though he wasn't in good situation at that moment, I was asking, up to 18 million. Yeah. Mimi nimepoteza kazi. Sasa niko kazini sasa hivi. Hakuna kazi sasa hivi. Niko nyumbani. So what should I do? What should I do? Niibia mtu? No. Sikuzaliwa mwizi mimi. Nakula jasho yangu. Nimekaa hapa 6 years. 6 years in this kitchen. Na hakuna shida. But yesterday I don't want Masira maket kod mano ne bende ojuko jo ohala e chuny boma ma Nairobi makoni kata bang' loro kuondegi mag ohala jong'anyo ne oturo mokwalo mwandu tandawuoya. Nyalalo simu gi seche, simu nyalalo mawodhi 800,000, almost 9. To seche kod perfumes nyalalo malaro 1,500 kod wiye. Saizi kila kitu imechomeka, kitu imebaki ni kidogo, like vitu tulikuwa tumenunua ni kama za 4,000. Kila kitu yenye tunatumianga, so hizo zimeenda. So saizi asala ni kubeba hii kiti, kuipeleka kuitengeneze na kula over 40. Juu lazima caution ibumolewe upya tena. Koro nikech mwanduga duto manyalalo gieki, adhi yudo gi kanye Mr. President. Akwayi kuom ng'uono ni mondi wuog oko, mondi wuonwa gi nyithindo, mondo wabeduru gi kwe. Magi timore kama kuom jodak Mombasa, to ne oseyo obila kuom rem ka okang' mar rakore gi jogo mane turo dukni, wang'o gache kaachiel kod kwalo jopiny. Na tunasikitika sana hasa kwa mwanabiashara ambaye kwamba mkahawa wake jana ulikuwa ni wenye kuharibiwa na kuporwa na kuharibu mali ya pesa nyingi, na maafisa wa polisi wako wanaangalia. Kwa hakika ni jambo la kusikitisha. Jonjore ikoni tiyo kod thuolo ni mar ng'anyo mamuol e ketho mwandu kaachiel kod kwalo jopiny. Idwane jotend arita oket chenro mowinjore mar neno ni gifwenyogi kendo gikawo negi okang' mowinjore. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.